Nyadendi mora pani en nas iluongo ni Lois. Yes, Notiyo maber kabisa. Notiyo maber kabisa. Mano nyar Sidindi. Nyasidindi. Yes. Nokonyowa kabisa. Kachiel kod jowetewa Winnie Miseda, Gloria, Faith Matete, kata mana Alan Obiero, nyara onya ofis ma Kisumu. Jambetre. Jambetre nyodi. Sengeni en kochopo weche mag gik mitimoge. Logistics. Awene. Kendo nyalo paro ni ka nochopo sama tek to anyiso Faith Matete ni koro nyaka imany Jambetre Alan Obiero. Nitiere gik moko mokibitimo to Alan Obiero kiyudo otimore piyo piyo ma bende ok bichani. Ni kaka notimore. Koro mago nyaka waduok ni erokamano nikech gik mwatimogi ni watimogi for the common good mar society. Nikech wan jofuambo, riwruok mar jofuambo is not a profit making organization. En mana riwruok mar neno kaka wanyalo konyo oganda. Wanyalo riwre kama bo atimo kamano. Ok en thieth kende. Nitiere gigo mang'eny ma pod jofuambo kata organized groups kata jolony weche miluongo ni professional caucus nyalo riwore to wabiro kanyakla to waneno kaka wanyalo konyo oganda nikech kuonde mwanyalo konyo oganda ng'eny, obed weche mag somo, obed weche mag pur, obed weche mag thieth gi to wanyalo konyo oganda. Luka Wich be nitie kanyo gi Alseba. Mago be Ogai Poji Park. Ogai Masingiula. Ogai majadhaka chiel. Ogai Masingiula. Erokamano. Gimoro be wiwa kik wil go kane seche mwatimo chenro makamano.